Jaywa gari mar othiwi moro kata mkokoteni owito ngimane bang' lori tuome apaya maduong' manitiere chuny boma ma Homabay ka ochimo Kendubay odhiambo ma kawuono. Jagono owito ngimane kanyo bang' masirano. Joneno lero ni lorino mane oting'o kuoyo ne oriko kuongo tuomo tinga matiyo e tich mar gero apayano eka bang'e odhi otuomo jagono mane dhiro othiwi. Jopiny ywak ni apayano igero to onge kod ranyisi manyiso ni tich mar gedo dhi nyime kanyo. Bende giywak ni ok en gima kare ni joriembo ok nyal miyo machielo ma ginyalo tiyo godo e kinde ma gedo no dhi nyime. Ringre jagono otere e kar kano ringre ma Homabay. Jam mkokoteni ne ntiere mbele ne dhi yore ne to jawai marach jalori ne ntiere ng'eye ne ntiere spidi to tinga ne tie lak barabara ka tinga ne tie lak barabara tinga duogo chien kane go reverse to kuom ai marach jalori ogore tinga monego jam mkokoteni kanyo on the spot. En gima lit yo kanyanam kata chien kanyo seche mane chien kanyo ne accident otimore mar japikni ariyo mana kamoro achiel. Koro gima dwa kwa maduong' ahinya en ni ndara kiloso wakwayo contractor momi tich mar gero ndara maduong'ni mondo lore ndeche moko kaka maduong'no mondo wabed gi diversions manyalo bedo ni ok ni yo achiel ni emigede temiole kuoyo temiole lo tiole kokoto tiole kite ne joma gero ndara. Un uketo onge kama ng'ato nyalo donjogo. Kidhi Shivling onge yo, kidhi stage onge yo, kidhi onge kama nyalo donje. Wakwau gi ng'uono mondo utuche kuonde madonjogi ema kelo accidents makoro wayudo gi sechegi. Wakwau litnwa ndi. Mar ariyo, construction joma gero ndara ni keteuru sign manyiso ni ndara dhi mbele. Wan ok wang'e kata ni ndara igero. Emomiyo accident otimo.